Yes. Adiera makene nikech ni budget mano mar recommenda mar higa mar 2024-2025 to chiegni rumo. Dwe mar auchiel ka wabiro bedo kwa donje budget manyien. Tangini recho jotendo bedi biro bedo kipimo gi moko. Sani ma koro seyo ise gudo ndindi nyoro. No se bedo kada mana ka loso thuregi. Mo penyi ne tandi to koro bro timango e kini mabende koro en jakom mano mar budget. Mana kaka Charles wacho and mane gima nadwacho ni ng'eny gik matimre mineno ka timre thuchegi gigi ok timre to nikech ndindi nyoro ne en chair mar budget ineno gimakre kaka jotelo moganda no to giwacho niya gima kamae adwa notimre nade adwaro no ochopi e budget koro gidhi through that line ministries ging'eyo ni mondo hospital makama oger mondo gima kama otimre nitie jotend mwaketo koro gi ensure ni gigi ochope budget sani it is the budget cycle chana neno ka ilongo this MP ma in charge ni echa wasechako the estimates wadhi tero gine bunge mondo ginenia wawacho nango ango ma wadoro no time Kenya ka to seche mokel gigi to kine kandara mabondo Leunda Road mabende we were privileged ni rais masani oyao diria to podo onge budget onego bedni ochanda question nango momiyo gini rais osebiro yae mokwongo seyawe en gimi kete budget ok timre ang'o momiyo okotimre koro en jukumu mag jotendwa moyier masani gi ensure ni atandi ok bing'eyo nang'o ma ndara mar Arieda chonyo okethre mana kapono kalo ok obing'e gima timre Migori omiyo nyaka wa make sure ni waketo jotendwa accountable wadhiro gi mwanyisgi ni gima kama nyaka timre wadwa neno ni gini obedo reflected e budget mondo eka koro kipush ni gini no kale budget opoko tim to koro mbadi yude yo mayot ni gini no sekadhi bende wanyadhire pesa mondo timre nadi mondo timre to ka gimoro is outside the budget to onge kaka ang ne katene mokanonu pesa ang obi mondo time nadi otim jatelo no wacho ni they were sending some money magi chako an institution I think that was in Kanomar fish something yeah Kabonyo Kanyagwala project no chopo kanye be wanyalo ensure ni allocations kapod nitiere even in this new financial year koro en jukumu mag jotendwa ma projects gi nie thuchegi kikwariti niya ineno ka jatelo Charles Owino wacho ni osetudre gango gi waziri Opiyo Wandayi mondo timango mondo kel ama nyalo nyisi adira makena asetudra kode mondo ntiende kuonde madwaro timango okel nwa stima iti timango kaka jatelo magweng mondo wang'inango ni gik mwadwaro gieki ochopo kare ndindi nyoro okne kaka gik moko to so e budget niya dhi kony Kirinyaga jo Kirinyaga nyaka bed no wuoyo kode ni gima kama seche ma une kamiti cha please ensure ni gik ma giendi bende kare erokamano nyaka poko ka yo matin